Odiochieng' manyoro jodak ma Narok obedo gi buok tok nyathi ma jahigni 13 tong'o min gi motho kane gilaro simu. Tich Ang'wen jumani, japuonjre ma KMTC gwenge ma Kipkelion nokawo ngimane. Nowinjo rwake osimbo odiochieng' manyoro e nyasi mar jopuonjrego. Japuonjre machielo ma jahigni 13 bende nokawo ngimane e gwenge ma Emuhaya kaluwore koda gik maniwacho ni oneno e mbui. Magi mana moko kuom weche mag rochruok paro ma bende omako moko kuom rowere ma pachoka. Dibed ni paro Obembo gi, to ka en kamano, ere kaka inyal konygi? Makonyowa e twakni chenro ni mar MINEWACHO en Elizabeth Adhiambo, ma en Jahocho osiptal ma Kisumu County, kendo entiere Kisumu, studio ma Kisumu, watudre kode achiel kachiel. Oimore Elizabeth, dhi nade? Oimore ahinya, dhi maber. Erokamano ahinya matudri kodwa. Mana kaka iwinjo kanyo, nitiere weche mosebedo katimore mago mag rowere matimo timbe mag anjao, moro ma kaka monego min gi makawo ngimane. To ng'ato dipenji ni to ere kaka ipogo? Dibed ni magi mana nyithindo ma kata rowere ma timbe gi richo kata indiscipline, koso gintiere koda shida mar paro? Ere kaka inyalo pogo gik moko ariyogo? Koro gik moko osebedo katimore mang'eny, especially sani ma koro uchumi be koro idho ahinya. Koro iyudo ka rowere gi dhi mabet gi depression kata iluongo ni stress mamalo. Depression kata stress mamalo en ka ng'ato nigi kuyo mang'eny kalure gi gik matimore e ngimane. Ok ine ka depression ni ikelo gi gik mang'eny. Inyalo yudo ni jok moko inyuologo nikech jonyuolgi ne gin godo. Gik matimore kaka sani machalo dhier, ng'ato nyalo bedo gi lal mang'eny kalure maybe gi ohala, nyathi otho, tije orumo, seche moko no fail exams, seche moko kaka no dhi tim penj ne tek. Koro iyudo ka magi nyalo kelo depression. To mondo kiwango ng'ato neg ng'ato, iyudo ka mano iluongo ni mano symptoms ma depression ma ochopo kama koro ng'atni nonego bed ni yudo kony ma debed ni ong'ere gi ng'ato to ne nyalo kele mondo oyud thieth. To being that ni nokowuoyo gi ng'ato kata nokong'iso ng'ato pache, to koro donje gik moko ma muome nikech mondo ng'ato neg min gi ng'iso ni ochopo kama onge gi humanity. To seche ma ng'ato onge gi humanity ng'iso ni tuo modonjo mar depression no emomiyo gitimore kamano. Nikech mano en dalili mar depression, achiel kuom depression mar paro mar nego jok moko kata negruok gin giwegi kata keto rem e dendgi gin giwegi. Lizi, ng'eni ng'ato nyalo penjo ni to nyathi matin ma jahigni 13, moko wasewinjo kata mag higni 9, en ang'o ma dibed ni thage ahinya? Nikech ahinya ing'iyo ni joma dongo ema ntiere koda shida mag paro, giparo kaka ginyalo yudo school fees, kaka ginyalo rito nyithigi. To nyathi matin jahigni 13, jahigni 9, en paro mane malich ma bende onyalo bedo godo? Ok jail dong ing'e ni nyithindo dhi school, to school maybe in public school kata obed private school, iyudo ka maybe bullying ng'eny kanyo. To bullying en gima inyo chuny ng'ato. Koro iyudo ka ng'at moinyo chunye ni bet go mos to kare en gi lit e chunye. Iyudo ka nyithindo kaila gi seche moko dak e koko to dak e lweny kama jonyuol gi be gineno ka gore. So such nyithindo gi iyudo ka gineno ka mane gimonego bed ni gitimo, to gigo miyo gi be stress. Ineno? Mago be nyalo miyo ng'ato stress. To seche ma gichope level no, tiende ni gigo ne osetimore mang'eny ma kaka ni nyalo konye onge, to ng'ama ne nyalo biro mondo okele mondo thiedhe in terms of counseling, kata kinyalo miye yath mondo duoge level maber. Koro gik moko ailago nyalo keto nyithindo matindo machalo higni 13 kaka koro matimo gigo endo, higni 9, ntiere gik moko kailago manyalo miyo nyathi bedo gi stress mang'eny kendo miyo chopo kama koro embo neno ni onego hiny ngima ng'ato, kata mondo ohiny ngima neno owuon, kata mondo ket rem kuome en owuon.
Iwacho kanyo weche mag stress. Iwacho kanyo weche mag stress, weche mag depression kaka moko kuom gigo mabende hinyo pach rowere kata mental issues mabende mako rowere. Mage mabende ng'eny kuom gi ahinya. En depression ni koso ntiere mamoko mabende yudo rowere. Ntiere gik moko be matimore ne rowere. Iyudo ka jok moko donje substance abuse. Koro ing'eni ng'ato kodonje substance abuse gin jok moko madonje yedhe mamero ji machalo kaka njaga, mer matek ma pachi koro ok ti. To magi ng'eni kisedonje to gik moko kailagi kisedonjo tinyalo timo gimoro marach kinyne koro ka pachi duoge wang'e kokibiri fwenyo ni iketho mang'eny. Koro substance abuse ben achiel kuom gik machando youths kabisa. To kine ka sani koro uchumi be ng'eny. To iyudo ka seche moko ng'ato neno ni yo monyalo duoko godo stress chien makar wuoyo gi jowetege mondo konye en mana mer kata tiyo gi yedhe mamero jigo. Sani jonyuol nitiere kodgi kendo gintiere e dala. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nyathina ni kata owadwa ni entiere koda kata nitiere weche mabende thago wiye. Ere kaka inyalo fwenyo? En ni ng'iyo ng'ato ting'eyo koso kaluwore koda timbene? Nitiere timbe moko minyalo neno kuom ng'ato kata rowere gi. Nitiere timbe minyalo neno kata kaka gi behave e mbele ji. Achiel kuom gi en ka isiki neno ka ng'ato dwa mana nolorre kende. Moko gin kaka ng'ato bedo gi ich wang' matek ma gima tin to en mana ng'ama osechwanyore mok en kawaida. To ka gin gi jonyuol gi iyudo ka nyathi seche moko ok ochiem kaka kawaida kata kochiemo to chiemo mang'eny moingo kawaida. Nyithindo kaila gi kendo inyalo neno ka seche moko kata mana performance gi ma skul be dok piny to ne nyathi ma perform maber nikech iyudo ka interest ne ma timo gik mago nyalo timo chon koro ok onyal timo to kelo ne mago be kendo koro nyalo bedo performance ne e skul dok piny. Mano gima janyuol nyalo fwenyo godo nyathi. Another thing mi inyalo fwenyo godo kendo en niya nyathi kaila ni seche moko nindo tamo. Onyalo nindo matin kata onyalo nindo mang'eny. Koro magi gin dalili makineno kuom ng'ato to nego be ni tang'. Kata gin gi jok moko manigi paro mana gombo na tho. Ana gombo na tho. Inya winjo ka ng'ato siko wacho weche kaila go. To mano is regardless bedo ni en nyathi matin ahinya kata mana ng'ama duong'. Magi nyalo youth maduong'. Magi nyalo timore to magi nyalo mi ng'e ni magi to signs and symptoms makoro kama ng'ato nego be ni dwaro kony. To gigi ringo nyaka wige ariyo. Nikech ng'e ni ito nyalo wang'. To kapo ni gigi timore ma dhi nyaka wige ariyo to ng'e ni koro ma en stress mamalo ma koko konyi to nyalo kelo gik ma koro timore e society wa kaka sani. Nikech naneno kata mana mambo leo. Sani mambo leo winji kochopo saa 2 ok inyal kalo kanyo nikech rowere odonje kama koro gimayo ji jok matimo ohala koro bedo stranded gik moko kailago. Fwenye en achiel kuom yorego. Kiseng'iyo mineno dalili miwacho ni ma nyalo bedo koa kendie koro ichimo kode kanye dimak lwete ng'wech ichomo kod osiptal koso ir jahocho koso ere kaka koro ikawe koa kanyo? Nyathi machal kamae kata mana rowere kailagi ibet go machiegni. Ikele machiegni nikech seche ma ng'ato nigi gima chalo depression ni. Depression en tuo kaka tuoche mamoko ma chalo kaka malaria, ochalo kaka typhoid ma kose thiedhi tibo beda beda maber. Ng'ato kaila ni ikelo machiegni kodi kaka janyuol ibedo gi nyathini ni machiegni. Tiketo friendship ma miyo open up. To seche mo open up ni to koro nyalo twak ming'ise ni nyathina kama koro ichope ni adwaro ni wayud kony nikech kony ni nyalo konyo ngimani mondo iduoge wang'e. To seche ma osetimore mikele machiegni tibiro nyaka osiptal. Sani thieth mar depression gi trauma ng'eny. Kisumu County Hospital, Ramogi Hospital ithiedhe, nitiere counseling michiwo.
to ntiere nyaka yath ma kimuonyo tiduoga duoge wang'e ma korini beda ng'ama nyocha timo gike kaka kawaida. Nitiere wach moro maneno. Nitiere wach moro ma bende dibed ni nyalo rocho jogo eko ma bende nitiere kod shida mar paro mondo oyud kony kata oyud thieth. Mano kanyira kwede kata stigma. Kose ne ng'ato iwacho ni ng'ane ne waneno ka donjo kama kaka kamitiye e district hospital kanyo. Kose ne ka ng'ato donjo kanyo to koro oselok nyinge ichak wache mopogore. Ere kaka watieko weche mag akwedegi? Mano timore mang'eny. Mano osebedo challenge maduong' kabisa kuom kawo thieth nikech ing'e ni Kisumu County chon kanibiro to tiyudo thieth e Ward 8. Ward 8 en kama jok ma wigi olokore matin ilore. Ting'e ni ka jok ma wigi olokore matin gi ng'ama nigi stress kata depression, thieth gi opogore. Koro iyudo kama ni kelo stigma mang'eny. Koro ntiere study be mano dhi ma obedo Kisumu County Hospital kanyo miluongo ni Smart Dapa Study mane thiedho depression gi trauma ne jogo mabiro thieth. Study ni notemo matek kaka partner mopogo negi kama koro inyalo thiedhe jok mani gi depression mopogore ma Kisumu County ne onge godo chon. Sani koro Kisumu County nigi outpatient kama inyalo thiedh ne jok mani gi depression gi jok mani gi post traumatic stress disorder kata mana trauma. Mopogore gi kaka ne gidhi e Ward 8 to nyaka idonjo mana e Ward 8 kachacha. Koro ing'e ni ka idonjo e Ward 8 kachacha ting'e ni luoro maki nikech ka ji oneni kanyo tiwacho mana ni embe tindo muonyo yedhe ka. Koro mano ne nitie lakini nitiere ber mosetimore e Kisumu County Hospital. Number 2 kendo asani awareness timore mang'eny especially itiyo gi community health workers elando ni depression gi stress, depression kata stress manimalo inyalo thiedhi to kendo pogore. Ntiere education mimiyo ji ma miyo koro ging'eyo pogruok kind ng'ama wiye olokore matin to gi ng'ama nigi stress ma hali ya juu. Mana achiel kendo gik mosebedo katimore manitiere. Again kendo gima timore ni jogo mobiro thieth kanyo seche miwuoyo kodgi ti explain negi. Ing'e ni ng'ato kapok ichako thiedho nyaka ing'ise gimidwa timone. Koro mago be en achiel kuom gik ma reduce stigma. Koro kendo akwayo serikal mondo tem matek mondo ndiki jogo manyalo chiwo hocho gi jogo manyalo thiedho manyalo tiye mental health mondo gini obeda kamora mora mondo the whole country ong'e ni there is difference between bedo gi depression gi bedo gi kaponi wiyi olokore kendo ithiedho gi mopogore. Yes. Erokamano ahinya. Aparo ni bende e duokono iduoko penjo machielo mana ntiere godo ma bende jolony ne wacho ni wach machielo ma bende miyo ahinya rowere ok yud thieth en ni onge youth friendly services mago mag machiwo weche mag mental health mago keta ne weche mag komo nyuol kata rito ngima mar nyodo. To e wach mar mental health ni to youth friendly services to nokoketi kata kamano mana waparo ni beti selero matin. Ado mana somo ote moro kendie iwacho ni kata an nyocha an gi paro mang'eny aparo gik mang'eny sana nadok e ot ma ang'iyo nyathina for 2 hours madoga wacho ni onge haja mondo anegi nyathi dan anegra nikech dichuo. Mago moko kuom paro ma bende ji nitiere godo oko kendie. Ng'ato bende nyisa ni to kapo ni paro gi biro kaluwore kod kaka ng'ato triti ma to koro itimo nade? Mano penjo maber kabisa. Amor gi penjo ma ng'atno penjo. Kapo ni gigi biro kalure gi kaka ng'ato triti, especially dak masani ji odake. Iyudo ka ng'ato dak gi jaode, obed dhako kata dichuo, nitiere koko, nitiere lweny. Kendo iyudo ka koro dhao ng'eny kabisa. Dak kaila ni aparo ni nyalo miyo ng'ato stress kata stress manimalo ma waluongo ni depression no, kata paro manimalo. Koro ing'e ni kaila ni gima wajatimoga wanyalo encourage ng'atni mondo owuog kama lweny nitiere no nikech the moment moko bo wuok kanyo
obo bedo triggered all the time makata kaponi symptoms gi ne dwa chako dok kalure gi thiedhe to pod dhi nuore anuora. Koro iwacho ni mondo gini okonyi, iwuok from the perpetrator. Perpetrator ni obed ni en dichuo ni kata obed ni en dhako ni, obed ni en step mother kata obed ni step mother machando ng'ato mamiyo ng'ato koro onge kwe, ber ka iyudo peace of mind. Mano nyalo konyi yudo recovery maber ka iyudo thieth ma mosechak mi. Erokamana inya Elizabeth Adhiambo ka ntiere county no ma Kisumu kuom miyo waler mathoth ewi wach mar paro ni. Ang'eni twak ma obedo matin kabisa, kata kamano en jahocho kendo en jalony, inyalo yude Kisumu County Hospital kanyero kuom mathoth. Mano ema bende ne wantiere godo kawuono e chenro ni mar mine wacho. Wadhi e yweyo machuok pod waduogo gi weche manyien mamoko, kik idhi mabor.